En gana marani rio makare nyakorom gajuang machiegni chironi mar migago wa ikoni weche mathoth mag motuche bombe wa koda gwenge wa kabine reporters mwago chupo kuonde mopogore opogore manyiso mag motucho sege mag migago to mokwongo magi thondweche. Atamalo praboro kod achiel mar jo Kenya siro ng'anyo mar rawere mag Gen Z osebedo katime pacho ka kaluwore kod nonro mar Tifa. Duol mar SRC ochungo medo kata duoko sach jotije sirikal kaluwore kod piny owacho ng'ado bajet mare. Obila ma Kericho tima pedha ne miyo moro ma ichichgo ni onego nyithinde ariyo. Machiegni nyakorom gajuang chenro en migago bethuolo margo kod mbaka wantiere lai mar ote machuo kari adek auchiel ka bende inyalo yudo wa e Facebook Ramogi TV KEMB mar X kachel Ramogi TV Kenya embui mar YouTube duto kipache segi mag migago nyinga Lydia Okeyo. Machiegni piny Kenya osewito bilion 6 kinde ng'anyo mag rawere magikwedo godo piny owacho. Jawachelo piny owacho Isaac Mwaura twak mara gi jofwambo kwedo ketho mwandu e kinde ng'anyo. Bende na okawo thuolo mar kuyo kod anyuola ma osewito jowetegi e kinde mag ng'anyo. Okwayo jo Kenya mondo mi obed gi horuok e kinde ma jatend piny Kenya tawo chenro mar manyo jotend migepe manyien. Na ni kweli kwa sababu wa Kenya wanafaa kuzungumziana na ikumbukwe kwamba maridhiano hutokana na mazungumzo. Lakini tungependa kutoa rambirambi kama serikali kwa jamaa na marafiki wa wale wote ambao wameweza kuathirika na maandamano haya, na hususan wale ambao wamepoteza maisha yao kutokana na vurugu. Tuseme kwamba kama serikali tunakashifu vikali kwa sababu kuna waandamanaji ambao wanafanya njia hii kutokana na heshima na utaratibu, lakini kuna watu ambao wamejiingiza pale ndani ambao wanaleta vurumai na vurugu na wizi na uharibifu wa mali ya umma na mali ya watu kibinafsi, hata biashara za watu. Na tunataka kukemea kabisa mtindo huo kwa sababu sasa hivi unapoangalia waandamanaji wengi ni wale ambao wanataka kuleta vurugu na ukosefu wa amani katika nchi yetu ya Kenya. Kulingana na KRA tayari tumeweza kupoteza shilingi bilioni 6 kutokana na maandamano haya, na hiyo inamaanisha kwamba tukiendelea kufanya hivi hata kazi za watu zitaharibika na vijana wetu hawataweza kupata ajira ipasavyo. Kwa hivyo tunatoa kauli mbiu kwamba tumesema tuwe na dialogue, tuwe na mazungumzo. Ningependa kutoa mwito kwamba mazungumzo haya yaanze katika manyumbani mwetu. Wazazi tuwazungumzie watoto wetu, kwa sababu tusiharibu nchi hata kidogo, kwa sababu hatuna nchi nyingine isipokuwa hii nchi yetu ya Kenya. Onge jati sirikal ma ibiro medi osara ikomenda mar ganario prario kod ang'wen ganario prario kod abich kalore kod duol mochune osach jotije piny owacho SRC nok mar omenda e sirikal to kwito oko paro mar chik omenda ganario prario kod ang'wen. SRC bende omedo ni sirikal oketo budget mora mora ne chenro manochan mar medo jotije osara manonego chakre dwe mar 7 higani. SRC bende wachoni otimo kama tok lalruok kod migao
migao mar omenda kendo tok rango pend chike mapachoka kare mar 235. Mane ni omenda mantiere oromo chudo mar osara e hiko omendane. SRC omedo ni meto mar osara mitimo higa ka higa ibiro tim mana ei budget mantiere. Onge budget mora mora ma ibiro chiw ne meto mar jogo mibiro med lemo mag tich e hiko omenda 2024-2025. Apisi mag sirikal mantiere kod winjruok kod sirikal CBA onyis mondo mi otwa kod riwruogegi mag jotich. SRC osingo mar dhi nyime gi rango kaka weche chalo kendo keto lokruok ma owinjore. Piny owacho yango chenro matao kuonde tiegruok mag tije lwedo pacho kama biro tiyo nyaka higa 2027. E nyasi manotele kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, piny owacho wacho ni chenro no biro kelo lokruok maduong' e kuonde tiegruok ma kamago. Lokruogegi oting'o loso chenro mag somo, timo nonro kod thedho chenro e lony manyasani kanyakla kod tudo jomotiegore kod kembe. Kamano bende Mudavadi okwaro rawere mondo mi orit kwe mowacho ni biro konyo piny Kenya e yore moting'o nyaka bedo gi ochumi motegno kochiwo ranyisi gi piny Somalia ma pod temo chiero uchumi margi kalore kod tulo ogo tache pinygi. The vision, goals and strategies for the next 5 years is a roadmap that will guide the TVET sector in key areas such as curriculum development, ICT integration, and industry linkages. As we put the corrective measures in place going forward, our key anchor must be peace and stability so that that environment can be conducive for everybody to go about their activities. The countries that have suffered have taken up to 40 years to start showing signs of recovery. Somalia went into chaos. It is now they're beginning to show a little bit of recovery. 40 years. I want to express my heartfelt gratitude to everyone who has contributed to our success in the past year. The achievement of the past year, of course, are a testament to our collective effort. It's your unwavering support and collaboration that has made these accomplishments possible. Let us continue to work together, innovate, inspire, and drive CBET implementation in Kenya. Jodongo ma Magarini e kaunti ma Kilifi kwa rawere mondo mi otiek ng'anyo ma gisebedo ka gitimo juma ka juma. Jodongo yango ni ng'anyo kodhi nyime to biro mana medo midhiero mar kethruok mwandu kod lal mar ngima e pachoka. Kutalnegi kod jakomgi Jilo Onoto bende giyango ni ng'anyo osebedo kadhi nyime pachoka kendo oseketho chumi kod ohala mathuruka. Giyango ni sani tek ng'eyo jong'anyo kod jonjore ma osebedo ka ketho kendo yako mwandu johala. Kusema ya kwamba na kuwasihi vijana ya kwamba swala hili la maandamano lina athari kubwa hata kwa maendeleo ya nchi yetu na biashara kwa jumla. Watu wengi wanaathirika kwa ajili ya swala hili la maandamano. Kwa ajili ya kwamba wengine ambao nia zao si maandamano wanajiingiza hapo ndani na wanaharibu biashara za watu. Kwa hivyo ninaomba hawa vijana waweze kuacha hili swala la maandamano na waweze kukubali kukaa na serikali na kuzungumza ili matakwa yale ambayo wameyaweka yaweze kutekelezwa na nchi iweze kuendelea. Mimi yale mapendekezo yangu kama kijana wa hii Kenya. Sisi tuko na taifa mzuri. Taifa ambalo halifanani na mataifa mengine. Kwa hivyo kuna wakati hata sisi vijana tunafeli, na kwa sababu tunafeli na kwa sababu maombi yetu yamesikika, hawa vijana wa jinsi wasimamishe hiyo mgomo, wasimamishe kabisa.
Obila mapacho ka mane ore piny libamba mar Haiti osechako pedha mar sako jonjore mosebedo ka kelo midhiero ne jopinyno. Chieng' Tich Adek obila mapacho ka nomako arita kwe e apeye ma Haiti kochakre paw ndeke nyaka dho wedhe ka gitiyo kod nyamburko manyasani mag lweny. Apedha magitawo kanyakla kod obila ma Haiti osenyago olemo ma en bang' monjo kendo riembo jonjore mane temo monjogi machiegni kod kar jot ma jatend pinyno. Ne gitaya pedha makamano nyaka dho wedhe kendo makogi kowuok kuom lwet jonjore. Jodak ma pinyno yango ne gin kod geno mar kwe duogo Haiti. Jad bura ma Matungulu Stephen Mule okwedo nek mosebedo kitimo kod obila e ng'anyo mosebedo kadhi nyime thur kae. Jad bura no yango ni obila kik donje ng'anyo ka gisebedo ka gigeno kata ginego jong'anyo. Jatelo no bende okwedo okang' mar obila mar chielo jofwambo risasi. Mule ok mor kod yweyo madhi nyime mar jod bura e seche ma nengo mo nyamburko oidho kapok okalo e od bura. Jod bura no bende oyango ni od bura nyaka bed thuolo ma ok oti kode marach kod bas sirikal moting'o jatend piny. Our country is at a crossroad. We must be very firm to the regime which is in power and to all the leaders within the area. I agree with Mheshimiwa Cosman Zingula and Mheshimiwa Munyoki. As much as you are looking for that justice, protect people's property. Protect people's life. So, mimi kama Mheshimiwa Matungulu na Mheshimiwa Mule ambaye nilipiga no, nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, kitu ya kwanza toa polisi kwa street. Kwa sababu kazi yao ni kuua watoto. Jana tumeona mtoto wa miaka 20 anauawa katikati ya streets za Nairobi kama mwizi, hajabeba chochote ambacho kina threaten the life of the police. We cannot continue like this. Duol mochung'ne ng'ado rieko ne oganda Jo-Islam, Kenya Muslim National Advisory Council, KEMNAC, koro dwaro ni mondo kaw okang' ne jotend migepe manoriembie tich to chutho mago mitudo kod weche mag mibadhi. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, jakom duol no Sheikh Juma owacho ni en ayanga ni moko kuom jotend migepego norocho ratiro mag chike ma pacho ka omiyo ma e thuolo maber kawnegi okang' mar chik. Kata kamano gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi oduogi e tich Attorney General ma pacho ka Justin Muturi ka gikoni piny Kenya ok nyal tama onge jago mang'ado rieko ne piny owacho. Kindiki na IG washtakiwe kwa mauaji ya Wakenya mbalimbali na utekaji nyara usiojulikana. Hiyo ni Kindiki na IG Koome. Duale akamatwe kwa kupeleka jeshi kila mahali. Hii si nchi ya kijeshi imepinduliwa. Mahakama ilipopitisha kwamba jeshi lipelekwe kila mahali, yeye angekataa. Kwa sababu jeshi linapelekwa kila mahali kama nchi imependuliwa au rais ametangaza state of emergency. Kenya haijapenduliwa na rais hakutangaza state of emergency. Ilikuwa vipi Dan Duale ukubali kupeleka jeshi kila mahali kuwatisha wa Kenya? Lazima ashtakiwe, ajibu mashtaka na aende ndani. Na hivi sasa namuomba Mheshimiwa Rais Ruto, kila aliyekuwa waziri katika baraza lako asiruhusiwe kutoka nje ya nchi mpaka mambo haya yote yawe kamili na yasawazishwe. Wale mawaziri wa zamani waliokuwa na kesi zao zifufuliwe kabla ya kuwa waziri. Ikiwa wewe ulikuwa na kesi wakati ule umpata nyamnyamu wakati rais akiwa yuko pale na uchaguliwa waziri, basi hivi sasa husi waziri tena, regeshwa mahakamani kwa kesi yako, irudiwe tena ile kesi.
Sama jopiny rito mondo mi Holland jotend migepe manyien jodak ma Elgeyo Marakwet kwa jotend piny Kenya William Ruto mondo duoki tich jotend migepe kara jotend migepe mano tiyo makare. Yacho ni ber ka riembo joma ne ok ti makare ka jogo mane timo tich maber to jobed ni puodho kendo duoki kendo med bedo jotend migepe. Yacho ni gidwaro duoki tich jotend migawo mar apaya Kipchumba Murkomen e migawo no mondo mi otiek chenro mag bero apeyni mano chako. Tunataka tuombe Mheshimiwa Rais kwa vile tulisikia kwamba aliweza kufunja baraza la mawaziri na tumekaa chini siku ya leo kama wakazi wa Elgeyo Marakwet. Tumuombe Mheshimiwa Rais wakati akijaribu kutafuta cabinet yake atafute cabinet hata watatu wanne wenye tunajua wanafanya kazi kwa serikali yake. Kama mmoja wao nikitaja kama Kindiki, Awalo, hata Murkomen kwa sababu anatoka sehemu ya Elgeyo Marakwet. Wakati hiyo baraza la mawaziri iko wenye walifanya kazi, wasifute hao wote kwa sababu iko wenye walifanya kazi ambayo inafaa kurutiwa katika hiyo cabinet. Ile taracha ya kule Tot hata pia aliokoa watu wa kule Tot, sababu kuna taracha ilipomolewa na maji na pia singine na yeye akaanza kurekebisha. Hata saa ukisema umefunja watu wote, hakuna mwenye atakuja kuonyesha wenye watakuja hapa ni mali wa kufanya kazi. Tunaomba kwa unyenyekevu. Kuna wenye walifanya kazi na kuna wenye hawajafanya kazi. Kama wakina Kindiki tumeona kazi yao. Anyuola moro mawuok e kadak ma Kabardekan e kaunti ma Kericho oyudo buok bang' yudo ringre nyithindgi ariyo manie kind higni 6 kod 8 katow kendo iyako kod guogi. Ruoth ma gweng'no Leonard Kurgat mane twako jofwambo noyudo wach kowuok kuom jopiny kendo chopo kanyo noyudo ringre ariyo mar nyithindogo pok oyange gima dine kel tho margi. Kata kamano nonro dhi nyime e kinde bende ikwayo jonyuol mondo mi orit nyithindgi ahinya te kindegi ma koro olor skunde. Sosio yao akakuja kuangalia. Sasa nikawacha nikaenda nikapikia assistant jeep akaingia. Sasa akaona sasa watoto sasa amefariki kwa simu ndani. Sasa sijui sasa wakati aliwekwa hapo. Nikaweza nikamjulisha OCS ambaye nilikuwa naye kwa ofisi, na hapo tukakuja mara moja. Kufika hapo tukaweza kuitazama, ambapo wananchi wachache pia walikuwa wamefika hapo, na katika ile hali ya kuiangalia vizuri tukagundua kwamba kuna miili miwili ya watoto ambao mkubwa wao ni msichana wa miaka 8 ambaye na mdogo wake ni kijana mfulana wa miaka 6. Na pia hisi ya mama peke yake, najua hata wazee pia tunapitia changamoto, lakini angalia rafiki ambao unaweza kuongelesha tuweze kusaidiana. Hata kama umefika mahali mwisho kabisa, isiwe mwisho ni kupoteza ama kupoteza maisha ya mtu kwa sababu ama ya watoto, haswa hii kesi ambayo tunasema watoto tumewapoteza. Familia moro mawuok e gweng' ma Serengeti kar chung'od bura ma Magarini e kaunti ya Kilifi ywak bang' wuodgi dhi kod jogo mawachore ni gin apisa mag sirikal seche manok bang' miye bond ma omenda ne romo $1 million e bura mano omake mar kwilo gi agoko. Johala mong'ere kaka Karisa ma jahigni 41 wachore ni nondiko wuok e nyamburko yo Arabuko ya pama Kilifi Malindi wuok tich godhiambo kod jogo manoumo wengegi kendo wachore ni gin apisas mag sirikal. Familia no koro ywak ne piny owacho mondo mi owe jagono ma en wuon nyithindo 5 ka ngima kendo giyango ni pok nodhi hataro mar chik. Tokeo la hapo ilipofikia jana alipokuwa saa 11 asubuhi anapeleka mtoto wake shule,
Alipofika shule alinipigia simu saa 9 jioni. Akanambia mtoto ameingia darasani, lakini mimi saa hii ndo naanza kutoka safari yangu. Na mimi nilipofika saa 11 nikaanza kumpigia simu na nikamkosa. Kwa hivyo naomba haki itendeke. Huyo ni mume wangu na niko na watoto na wanataka kusoma. Mae yeye si jambazi, hajawahi, ameishi vizuri. Kama kuna record zozote za kuishi kwa chifu, kwa sub chief, kwa mzee wa mtaa, mngepata habari yote. Hakuna shida yote yenye ameishi na Mae. Sasa hii wamemwekea kesi yenye haeleweki imetokea wapi. Kisanga imeanza kutoka mwezi wa 2 mpaka sasa hii. Najiuliza sisi tunaishi Kenya ama ni nchi gani hii yenye tunaishi, yenye tunaambiwa ni nchi ya demokrasia? Kama ni nchi ya demokrasia, mbona mambo yanafanyika hapa ni kama hatuishi mahali kwenye tunanyanyaswa? Mimi naomba serikali mtafutie mtoto wangu ametekwa nyara. Na sijui ni wakina nani. Mimi naomba mtoto wangu na uchungu kubwa sana. Nimechukuliwa jana, nataka mtoe mzima mtoto wangu. Nataka mtafute mtoto wangu. Mimi naitwa Kigenda Karisa, mtoto wangu Mae, mtoto mwema sana. Lakini akatekwa nyara jana. Dakana prario bang sa birio marudio chenro en megago ero kamano kuom kete manera mogitivi kapoko kwa yuwa mkwonga na kama kuom ote kama tingo mano marjaro soja mano Green Army Chief Gor Mahia 001 wacho kanyo ne osiro wach mara ila donje dialogue kendo wacho ni Kenya dwaro kue kendo gima wanyalo timo kakoko gore onge pacho kae sama ruedhi gore to lume mahinyore wami Ruto lwedo mondo me hodhi mbele gitio mano pach jaro soja ano lai wuod Adore kantieri nya wacho no sedonje chenro ni mar migago kendo wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro kata kama dwaro mondo kue hemo bedi e piny Kenya ano bende ote kanyo mo ora gi Maxwell Nyakwar Aduol kawuok Migori County wacho ni entie West Kanyamkago gi wuon gi Joseph Oduol Jarwach gi men gi Mary Atieno kod nyithind gi tagi ni ramo gi TV sege mag Migaga lisho chola kantiere gwingo mag Mombasa wacho ni en podentiere kod lit kaka dhano witongi magie pacho kae. John Waweru Ouma wacho ni entie Sindo woro kaka polis nego jo Kenya to Kamiteri polisi godo bende onge. Vincentia Tyra Kungiso wacho kanyo ni entiere kodwa enti Kisumu bunga mora hinya gichendo Sara Singa Marwes Kanyamkago wacho no sedonjo Ramogi TV live Penina Okwach bende wacho no wuoro miyo manego nyithinde wuon entie Nyakach game pamoja mpaka mwisho erokamano Penina. Ogutu John wacho kanyo ni entiere Wells Tech Engineering Nairobi kaeto wacho no weche gichopo ne yo makare kokale e mbuya mar Facebook entie Tich Rivanzo Bridge Webuye Bungoma County wacho ni onge kaka inyalo tim gimoro ma ichak inonri kendo jo Kenya okofuo. Haya Collins John wacho no kete manakal Julius Oyor wacho ni ongatarongai weche gichopeo makare mano Kajiado County inosomo di mano Reverend wacho kanyo ni entie kodwa kaunti Nairobi CBD yo kuone johera magramo gi TV odiochieng maber giduto. Dorothy Onyango bende wacho no winjo wa yo makare. Eric Ronald wacho no weche manyien chopo ne kata kamano wacho ni Mwaura wek nyiso wa gima winjo gi miji thuolo mondo mioti kaka winjo miji thuolo lakini mondo mioti kata kamano wacho ni weche mag yango gik matayo piny Kenya otamogi loso. Fibio Lielo wacho ni entiere kodwa koyango mongo owuoro wach mar piny Kenya wach mar nek ng'eny sana serikal orangia wach mar nek Uganda jo Kenya kaito Evelina Chieng Osaka Nyakodongo wacho kanyo ni mono wetene chandruok nitiere kod chandruok ma ok more samoro nyithindo minegogo emane nyalo konyo jonyuol wacho ni en gima lit ahinya wako yuyo matin main Migago kikidhi mabor. Naitwa Massimo Masilia. Ukitaka kupata skiza tune ya Ebeneza kwenye simu yako, bonyeza *811*277#. Kumbuka, skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa.
Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive, only on Viusasa. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore wendego. Wajan thum gilmoro. Okay. Den giradhi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Machiegni kendo nyakwaro Mgajwang' wadhi mbele gi miweche manyien. Chenro mar iko Kennedy Onyango, nyathi mane onegi risasi Rongai e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda 2024 pod biro yware bang' doho ma Mbita golo chik ne jonyuol ne mondo mi odhi otim winjruok kendgi oko mar doho e wi kama owinjo bed ni ike. Doho ma Mbita ogolo chik ma kamane kinde mane ichako winj bura mano omaki gi wuon wuoyino ka dwaro ni mi ringre nyathino mondo mi en modhi oiki. Dala nikech ne gisewere gi min ode masani otedo kama chielo. Jafo marwa Abich ntiere kod ler. Kinyi makawuono jonyuol ma Kennedy Onyango kamotingo wuon mare Denis Okinyi gi min mare Jacinta Onyango ne omole doho ma Mbita mar chako winjo bura mane omaki kod wuon nyathino ka odwa ni mondo mi ringre wuode no odhi oiki e dala ne manitie Kisakwe Kachud bura ma Suba South. Ma en bang' ka doho ma Mbita ne ochungo chenro mar iko Kennedy tarik 5 dwe ni e kinde mana min mare Jacinta Onyango dhi gi ringre no endo mondo odhi oiki kama Sengre Chularo Singa kama ne okawe bang' were kod wuon nyathino. Jang'ad buche doho ma Mbita Nicodemus Moseti ne okone jonyuol ma Kennedy mondo odhi otim winjruok oko mar doho e wi ng'ano madhi ike ma kamano tamore to doho biro golo ng'eto mare. I am aware that this is a family matter, so I'd want parties to explore mediation because even as you persuaded the court to proceed to hear this matter, that is to hear the main suit, I know that it may take some time. I'd want to
have this file taken to Homa Bay. If mediation fails, then you shall come back to court. Jang'ad buche no bende ne ogolo chik mondo miringre Kennedy ogol e kar kano ringre jomotho masuba Isindo kama entie gi sani ka iterero Sudrongo e kinde ma burano pod dhi nyime. The body of the deceased currently lying at Suba Sub-County Morgue be transferred to Rosewood Funeral Home at Rongo. Pending determination of this matter, the costs of preservation at Suba Sub-County Hospital be met by the applicant. Both the applicant and the respondent be and are hereby given access rights to the body at the morgue. Main banka okil mar Josint Humphrey Obach nyiso doho ni kama sani koro ringre no nitie men jok nyal dhi nene yo mayot nikech ochiege ni kod dala wuonge kane odwa ni mondo ringre no oter mane kar kano ringre jomotho mar ji giwegi. My colleague to look at the situation where my client goes to see the body of her son. Will she come back as a body or she come back alive? Within this court, my client, there are 6 people. The other persons that have come are for the plaintiff. They all come from the same area. And you want to subject my client to go to Sindo to see the body of her son. And we can't have an agreement. We go to mediation. Over what? And the court that gave out that order is this court. Do the mediator have the mandate or the jurisdiction to revise the orders given by this court? Okil mar wuon Kennedy Samoeno to ne dwani ringre no oter e kar kano ringre machielo mar piny owacho ka ogole Suba kata kamano winjruok ne oduogo bede kindgi kendo ne giyiere mondo otere Rosewood Rongo e bwo arita mar obila. The respondent defendant undertakes to pay a deposit at Rosewood Funeral Home in Rongo. Transport from the current morgue to Rongo. The matter be and is hereby referred for mediation. Yes. At Homa Bay, Your Honor, you are the one who will specify the specific court. Yes. At Homa Bay, yes, court annexed mediation, and that the parties avail themselves before that, before the mediation registrar tomorrow on Thursday, 18th of July 2024. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Moko kuom jopur niang' mawuok Muhoroni osiro okang' manokaw kod duol mar Agriculture and Food Authority FAA mar loro moko kuom kuonde pimo niang' mong'ere ni Way Bridges e alwora ma Nyanza. Giwacho ni ma en gino ma otim kaluwore kod winjruok mar regional zoning ma dwaro ni mondo mi kembe rego sukari nyalo mana kao niang' e alwora kuonde magitiyoe. Director mar FAA Samuel Ongo noyango ni FAA ne oloro kuonde pimo niang' mag kambi mar Kibos mar Homa Beach kod mago mag West Kenya mar Homa Dek gino manotim bang' winjruok kendo sumo paro. Sama gibiro magikawo niangegi gi jumbe 3 kende nikech niang' wan go en dweche 14 nyaka dweche 16. Mano nyiso ni tok dwe mar tarik 15 dwe mar 8 waloro kambigi. To wadwaloro kambigi sama nyithindo biro dhi skul dwe mar 9 ka niambe koro onge manyath inyalo konyo ng'ato. Omiyo wakwayo sirikal ni gi implement gima ne giwacho, ne giketo ranyisi ni every mill, every region bedo gi zone mare. Mano be implemented. Wambe wan gi nyithindo masomo ka gimbende gin gi nyithindo masomo. Jo West Kenya otiatia West Kenya. Wambe kaka wanju Muhoroni gi Chemelil mondo otiatia kanye Muhoroni. To sani wan gi plan magwa maka ng'at mokawo loan factory biro mi loan. To kose mi loan to factory ni mang'ado loan. To kokawo niang' to ter West Kenya kucho idhi ng'ad loan nang'o? Dong' onge. Omiyo gima duong' mwadwaro wang'eyo ni Way Bridges kaka chik mar sukari e bill masane wacho en ni jo reg sukari magin millers onego kaw niang' e puodho ka puodho ma Kisumu luongo ni the farm gates. To en gima pod ok nyalore gi sane, omiyo gima watimo maduong' kaka AFA wa encourage millers mondo oger Way Bridges mathoth kabisa mondo jopur mantiere kuonde maboyo gi factory obedie e zone machiegni. Atamalo 81 mar oganda jo Kenya osebedo kasiro ng'anyo marawere motisi ni Gen Z. Hagiwacho ni weche marawere wachogo
osebedi ka ing'ure wi gino gi oganda jo Kenya kendo giwacho ni gin gigo mosechando piny Kenya kuom kinde malach. Kinde ng'anyo go 90% mar oganda jo Kenya ne oni obila notiyo gi teko mathoth e rakruok gi jo ng'anyo. Man kaluwore gi nonro ma otim gi kambi timo nonro mar Tifa ma bende oyango ni 53% mar oganda jo Kenya siro okang' mar riembo e tich jotend migepe ma pacho ka kaluwore ni ok gisebedo ka gitiyo makare ne oganda jo Kenya. En nonro motim e kind tarik 16 gi tarik 17 dwe ni. Nonro motim ne jo Kenya ma jo higni 18 kadhi mbele e wi ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pacho kae. Ng'anyo ma osebedo ka ichwalo gi rawere moting'o mago mag Gen Z. E nonro no motim kod kambi mar Tifa oyangre ni 81% mar oganda jo Kenya siro ng'anyo makamago. 18% ok sir ng'anyogo. 91% mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance siro ng'anyo makamago ka 8% ne ok osire. 79% ma jotelo manie Kenya Kwanza no siro ng'anyo makamago ka 20% ne ok osire. 78% mar oganda jo Kenya ma ok oyiengore duond bura mora mora no siro ng'anyogo ka 22% margi ne ok osire. 90% mar oganda jo Kenya neno ni obila notiyo gi teko mathoth e rakruok gi jo ng'anyo e kaunti ma Nairobi molo counties mamoko. Kilwe gi gwenge ma Nyanza gi 86%, masawa mar piny Kenya 80%, ugwe mar piny Kenya kata Eastern 76%, kadhowadh nam chumbi 72%, imbo mar piny Kenya 70%, hoho mar okak 65%, kanyandwat ma ugwe mar piny Kenya 64%. Mar oganda neno ni notiye gi teko mathoth gi obila. Nonrono bende nyiso ni 90% mar jogo manosiro riembe tich jotend migepe ma pacho ka gin jokanyo mar kweth mar Kenya Kwanza ka 9% ok siro okang' makamano. 86% mar jokanyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance siro okang' makamano ka 14% ok sire. 85% mar oganda jo Kenya ma ok oyiengore duond bura mora mora siro okang' makamano ka 15% ok sire. Jogo ma siro okang' mar riembo tich jotend migepe wacho ni jotelogo noserem chopo dwach oganda jo Kenya e nyiso tich makare. Tifa bende wacho ni 53% mar oganda jo Kenya siro okang' mar riembo tich jotend migepe go. 38% wacho ni mana moko kuom jotelogo ema nowinjo riembe tich kaluwore ni nitiere moko manotiyo maber. 8% wacho ni ne ok owinjo riembgi e tich chutho. 40% mar oganda jo Kenya wacho ni jotend migepe ma osebedo katiyo maber owinjo duoki e tich. E kwanno 61% dwaro mondo mi dwok jatend migawo mar arita Kithure Kindiki e tich. 48% dwaro mondo mi jatend migawo mar weche mag tudruok Eliud Owalo oduoki e tich. Ka 23% dwaro mondo mi dwok jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu e tich. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Riwruok mar National Integrity Alliance kod jotelo mamoko makedo ni ratich oganda kod telo makare dwaro ni jotend migepe manoriembie tich kik mak apis mora mora mar sirikal kendo. Gilero ni wito gi oko nyiso ni tich otamogi kendo jopiny onge kod gi geno. Akoro gi kod duol makedo kod mibadhi e pacho ka mondo non mwandu mar jotend migepego kendo omenda mora mora ma ok oyude yo maler mondo mi odwok ne oganda jo Kenya. William Ruto's dismissal of the cabinet does not in any way address the deep-rooted rot within our government and our governance structures, for which rot he must take full responsibility. The dismissal of the cabinet and the resignation of the former Inspector General of Police, Japheth Koome, must of necessity be accompanied by concrete measures and immediate actions to restore public confidence. The National Integrity Alliance unequivocally calls for the following actions. One, that the dismissed cabinet secretaries should not hold public or state offices again. EACC must take timely and decisive action to restore public trust and demonstrate that no one is above the law. This is the time for Parliament to redeem itself in line with the mood of the country. The Parliamentary Committee on Appointments and the National Assembly at large, while vetting nominees for Cabinet Secretary, must consider only persons who are in compliance with the leadership and integrity tenets as enshrined in Chapter 6 of the Constitution. Piny owacho mar kaunti ma Migori kokalo kuom migawo mar pi ochiwo tengni mag pi mar 40
manengo giromo siling milion 4.8 ne skunde kod kuonde thieth ma osebedo kod midhiero mag pi e kaunti ya Migori mangima. Man chenro mane one jopiny yudo pi maler kendo geng'o landruok mag tuoche mikelo kod tiyo gi pi mochido. Lipot manogol kod piny owacho ma ong'ere kaka Kenya Demographic and Health Indicator Survey e higa mar 2012 ne oyango ni atamalo 50 mag oganda e kaunti ma Migori ema yudo pi maler mar modho. Nyaka sani lipot bende yango ni maloyo ute 600 e kaunti ma Migori otudi kod pino mafereji. Kata bed ni kwan jogo mayudo pi maler e bombe kaachiel kod Reserve osemedore kaluwore kod migawo mar pi e kaunti ma Migori. Kwan ma oganda mathoth mawuok gwenge kaka Reserve pod bedo kod pek e yudo pi maler. E okang' man ne gwenge ma pod onge kod pi maler oyudo pi, piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni ka opogore kod kunyo kisimbe kaachiel kod tero pigo mag fereji, sani gichiwo tengnigo mag pi ma inyalo tigo e chiko pi seche ma koth chwe. Department of Water and Energy koriwore gi Department of Environment nyocha wasekunyo boreholes karibu pradek, nyocha osemi dispensaries moko bende water tanks mag lita 10,000 Chiemoro setieko tam ne 10 higni 10 Migori County ka to wabiro yudo ni iwuotho mana mita 500 kende tiyudo pi mokel gi County Government of Migori. Jatend migawo mako joli migawo no mar pi e kaunti ma Migori Caleb Opondi wach ni gidhi nyime kod chiwo tengni mag pi marom 40 manengo giromo milion 4.8 mondo koro kony e tieko nok mar pi e gwenge mopogore opogore. Ng'iewo tanks 40 mokao madhie 40 wards. E ward wa 40 wan gi sikunde kaachiel gi osibitende moko kaachiel gi vocational training centers. Sikunde gi no bedo identified kalore ni gibor gi kuonde ma pi osekunye kata gibor gaore koro nyithindo kodano owuoth mang'eny kadhi manyo pi. Tanks are really going to help our people. For my school, Kebaroti, it's having 831 students. Amongst them are disabled students, SNE. For sure, these tanks are really going to help us because as we harvest water, the students will not be going to look for water around 5 to 6 kilometers away from school. Tengni gi mag pi ichiwo ne sikunde kaachiel kod kuonde mag thieth ma osebedo kod nok mar pi kuom kinde malach. Migawo mar pi e kaunti ma Migori yango ni gintie kod chenro mopogore opogore ma oting'o kunyo kisimbe mane oganda duto e kaunti ma Migori obedo kod yot e yudo pi maler. George Juma, Ramogi TV, Migori. Joremba apiko mamlolongo e kaunti ma Machakos okwedo moko kuom josiasa manotiyo kod jonjore e wang'o apiko maggi e ng'anyo manotimore chieng' tich ariyo. Joremba apiko koro dwaro mondo mi obila otim apedha e mako jonjorego kendo nonro mondo mi otim ne josiasa bende. Gavana ma kaunti no Wavinya Ndeti okwedo tim makamano koyango ni nonro mondo mi otim kendo jong'anyo oluor ratich jomoko kendo kik giketh mwandu kod tije ma pile pile. Hii mambo ya maandamano, wale wanaoandamana ni vijana wetu, tunawapenda na tunawakubalia, lakini yeyote ambaye amelipwa aje kuingilia maandamano kwa jina ya maandamano, aharibu mali ya watu wetu, sisi hatutakubaliana na hayo. Wanakuja kutuchomea pikipiki yetu. Hii pikipiki mtu amechukua loan, si ndio? Pikipiki si za loan. Mtu anateseka na sisi wote ni mahasla. Sisi tunateseka hapa, tunachukua loan, tunanunua pikipiki na watu wanakuja kutuchomea pikipiki yetu.
Mao jodak 2,000 magweng magul koyando e sub-county mabondo koro dhi yudo pi maler kendo maber gi modho tok tiek gedo mar kar pi manyamira mitiro. Kanolose kinde chiwo kar pi no ne jopiny e chiro magul koyando, MC ma Central Sakwa Ward Eunice Ndolo singo ne gibiro neno ne ji duto modak e ward oyudo pi maler e thuolo mar higni 2 mabiro. Jakom mar chenro no mar Nyamira Mitiro Beatrice Ogutu opako sirikand county kolo apis mar MCA wacho ni chenro no dhi konyo kama duong' ka bende chenro no ger kod sirikand county gi omenda maromo siling $4.5. Kendo koro sani wan gi mor nikech kata nyithiwa koa skul waibiro yudo pi machiegni kendo wabiro bet maler nikech koro wan gi pi maler. Koro agoyo erokamano ne Mama Eunice ne wa fight mondo watere kendo ne wawacho ni wang'ni watero ng'ama mama. Ka wakwayo ji jogul koyando te kik ng'ato tem ni kelo dere ni mondo modhi ma pi jogweng' ma mon luokre go to wachiemo ge udi dhiang' to tera yawo tinga ko wak to warite uru gi chuny achiel. Amor nikech jogul koyando yudo pi kendo wayawo pigni odiochiengni mondo giyud pi kendo gimodh pi maler. Pi ma wa hand over kawuono ni the community obro konyo ji maromo 2,000 gi wiye. Pigni ne oketne pesa e budget moromo $4,500,000 emolose momiyo chopo kama entie. Kendo an kaka MCA ma South Sakwa an gi mipango ni South Sakwa duto bro yudo pi within the time ma odong'ni. Jodak ma Kapsisiyo e kaunti ma Nandi obago ng'anyo mar kwedo rach mandara ma Kapsisiyo kadhi Koiboi magikoni rach to jotelo kosedeo loso kuom kinde malach. Jodak gi loro apayano chenro mokelo midhiero mar wuoth ahinya to ne johala matiyo kod apayano. Jong'anyo gi mathoth gin jopur kone chwalo cham magigolo e puothe okosebedo mayot nikech rach mar ndara. Nyaka sani giseo tenlo mar county e rang'eny opogore opogore magikoni ok dew chandruok kod ywak margi. And we've decided leo tumepanda ndizi kwa barabara so that we express our dissatisfaction to what is going on. And we say no to poor roads, no to poor governance. President wetu wakati alikuwa deputy alikuja hapa Kiplonic High School. Akaongea in quotes anasema ati hakuna kitu itazuia hii njia isiwekwe damak kuanzia Chepkober mpaka Kaiboi. Na akasema kama nimeshika ushugani amuta niuliza atatufikisha. Mpaka wa leo tunashangaa ni nini tumefanya, hata tunajiuliza sisi wenyewe sisi ni wakaaji wa Kenya ama tuko sehemu nyingine. Atuweke lami kabla hii mwaka iishe hii ya 2024. Tunataka lami sisi tupite vizuri kama wale watu wengine wenye wanapita lami. Hata ukipepo kwa pikipiki kama uko hata mjamzito unaweza kusalia mtoto kwa njia. Haya majani chai yenye umefungua huku factory huku kweli iko, lakini sasa wamama wanakaa kwa barabara wakingoja lori haikuji mpaka saa 4 ya usiku. Mpaka hata mzee anatangulia kufika kwa mlango wewe mama ukupata huko nje. Kusema ukweli saa 4 kupata nje wewe mama, si utapata mtu wa kukusindikiza. Hata kusindikiza siku ngapi? Si atasema nataka malipo. Riwruok mar Comid Kenya kotenre kod migao mar somo tiyo kod piem mar wacho kod ndiko kisungu e kind jopuonjre kaka yo mar jiwo jopuonjre bedo e skunde kendo duoko piny kwan jopuonjre ma weyo somo e kore. Jafwambo mar Joe Juma ntiere kod ler koya kaunti ma Migori. Kwan jopuonjre ma weyo sikul kapok otieko somo e skunde mag primary kaachiel kod sekondar osebiro kamedore e pacho kae. Lipot manogol riwruogno ma ong'ere kaka The Foundation Literacy and Numeracy Assessment kata FLANA higani yango ni kwan jopuonjre ma noweyo sikul mantie kind higni 6 kod 15 osemedore ka wuok atamalo 7.5 e higa mar 2011 nyaka atamalo 8.5 e higa mar 2023.
Kwan mamalo mag jopuonj maweyo sikul e kore bende osenenore e kaunti ma Migori ka lipot mowuok kuom migawo mar somo wacho ni jopuonj mantie kind 10 nyaka 15 pod weyo sikul e kore e kaunti ni. Awende na achiel kuom sub-counties ma kwan jopuonje mathoth pod weyo sikul e kaunti ma Migori. Awendo asa sub-county wanyalo wacho ni nyocha wan gi midhiero maduong' e wach mar nyithindo maweyo skul mohiu nikech kit tich matimore Awendo. Kang' ma giweyo skul ni e kind 10 to gi 15%. Kwan maduong' mag jopuonje weyo sikul osetudi kod ageta mathoth ma jopuonje koro kale ma oting'o chan jopuonje ma ok tim maber e klas kaachiel kod mamoko. Ei Kuria nyithindo mitero nyangu bang' nyangu nyathi bedo kong'eyo ni en ng'ama duong' kendo oseromo inyalo kende. Koro mano miyo nyithindo we dhi skul. Mar ariyo, nitie nyithindo madhi e tich kapod gitindo. Kuonde mamoko iyudo ka nyithindo dwaro dhi mag doniang'. Kaka yo mar duoko piny kwan mag jopuonje maweyo sikul e kore, riwruogno mar Comid Kenya kawo tende kod migawo mar somo ochako tiyo kod piem mar somo kaachiel kod ndiko kisungu e kind jopuonjre kaka yo mar duoko piny kwan jopuonjre maweyo sikul e kore. Omiyo wayiero grama kata kisungu nikech mae gima kuonde duto nyathi timo penj gi grama kisungu, nyathi wuoyo e skul gi kisungu. Kidhi e areas mamoko kisungu ni emiyo ka pek bede ka gisomo e skul ma ochuno kata ni nitie odiochienge mirido mondo giti gang'o gi kisungu. It assisted us so much, one in sustaining the students in school, retaining them, and also bringing them back to school for the dropouts. E bwo chenro ni, jopuonje mawuok e skunde 40 ma yudore e kaunti ma Migori ne obedo kod piem mar wacho kaachiel kod ndiko kisungu e gweng' mag Mabera e kaunti ma Migori. Self-esteem. Sub-counties are adek, ma en Awendo sub-county, Kuria East sub-county kod Ntimaru sub-county. Kenya osekonyo duoko chien bende wach mar learner dropout. Tobias wuon wuok e riwruogni mar Comid Kenya wacho ni nyithindo manyalo wacho kisungu kaachiel kod ndiko bedo kod chia mar somo ka ipimo kod mago eko mayudo pek e wacho kaachiel kod ndiko kisungu. Nyathi ni e klas ma nyathi nyalo wuoyo dho ngere gijiwore kendo bedo gi chir mar bedo somo. Geno ni romo machal koda ma bende koro kelo gande migepe mopogore opogore mar twak e yore matika getani koro dhi konyo kaunti ma Migori e duoko piny kwan jopuonjre ma koro weyo sikul. George Juma, Ramogi TV, Migori. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo pastor ndio alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587.
Joluo nogoyo ngero ni pamba oluoro chilo. E chenro mar ng'ejo thumbewa ma jumani, Ramogi TV olimo Benga Queen, Aluoch Pamba, HSC. Ok atedo ne ng'ato nosito kale. Ok natedo ne ng'ato no wino misia. Owino koro to naluoro mana kaka kwarwa. Ei dalane mantiere Katito. E tielo mokwongo mar sigand jangolo ni marahuma, Lady Linet Aluoch Pamba. Yani asedonge lwet joma kwiny, mana na ng'ato moro modak magik moko te adwani kata mana family mara kata nyithindo. Adwani gimoro amora magitimo gimoro tirka. Solomon Atito Kafaya, pogo no ler gimudho e siganda Aluoch Pamba rachar. Ngimane kod yore mar thum, Tich Abich, chakre sa 2 okinyi e chenro mar ng'ejo thumbewa. E Ramogi TV. Machiegni mago mag tuke nyakuram gajwang. Timbe magadhula e pacho ka kwa mondo miondikre ne tuke mag klepe matindo ma ibiro bago e giko mar higani e piny mar Ethiopia. Kalore kod jogo mabago tuke go ma onywando jotugo matindo kuwuok higni 7 nyaka 17. Gibiro gwelo jogo ma manyo talanta e kind jotugo mawuok e piny mangima mabiro manyo talanta e kinde no. Bende tiegruok gi puonj jolony e weche adhula ibiro chiw e kinde mag tuke go. Of partners in Europe, partners in Spain, France, and Italy, and UK, and in Tunisia, and they're all coming up to look for talents in this tournament, because the tournament is about nurturing talents and talent search. When it comes to football, Tunisia is well known. They had the chance to win the 2004 African Cup. That it's good to have the kids from different other countries, and especially from Kenya, to have the opportunity to participate in such kind of high-level tournaments. Kocha manyen mar Bayern, Vincent Kompany, ochako hayanga ting mare mar tayo kendo iko tim mar Bayern na season manyen ka obagora komo